to kapok wawuok kata ne get Afya House to statement migolo ni ok en kaka makata na gima ne giore media mar ni call off strike nobedo signed gi jadi Daktari Oluga to gi CEO ma Council of Governors wan kaka wan jo unions riwruok ne ok sign kumora mora koro nwa penjore ni to rach ma jogi gir ni kodo gieki ten rach mane kare gini ne nigi kukune ni wuondowa ka endi ni mondo ginene giter payroll counties kasto giwe ne jo counties shida ni dipo kaka in komiu thuolo kawuono yes duer bede lwet piny owacho mamalo emoech kato bedni kotudwa benye lwet counties ing'eni Lydia health and involved mamano ero gima kata wan be wang'eyo